Ero kamano makidieny mar ariyo mar chenro mar duol koran gi wendwa modhiale FCPA Rastas Kwaka man jalony e weche mag uchumi kawuono nodhi e od bura ko go mbaka e weche mag udi manengo gi oyueyo to nen gi penjo mang'eny kendo matek manotamo nyaka jo od bura. Ero kamano ahinya kuom miwa sechegi. Gin penjo mage mag ochunyi kibaji e wach mar udi ni, udi manengo gi oyueyo ma sirikal da keto godo jopiny. Right. Achiel kuom gi Trevor en ni kiwacho ni en ot manengo ne oyueyo. Mano tiende nang'o? Ere tiend wachno. Gimo yueyo ne ng'ato machamo siling milion 1 kata milion 2. Ok en the same ne ng'at machielo matiyo tije mag abedo ma iyude gimoro matin kata mondik msara mapiny mogik e Kenya ka siling 15,000 kuonde go eko. Koro ing'eni kiwacho ni ot ma oyueyo to kiwacho ni ja milion 2 ok nyal kawo. Pod ithuo ji. Ji biro yware to kendo chike moko nitie makaw koketi ei gini to nyalo lwar. Koro kiwacho ni moyueyo to wachako kwa wacho ni moyueyo tiende nang'o. To mane kama koro wach ni mae ng'iend wach. Nikech koro kiwacho ni kare koro kete ni ng'ama chamo milion 2 ok nyal yudo odni. To koro embe pod idwaro ng'ad usuru ni koso usuru ne koro ok ochule. En be pod ing'ade kabisa. En ema koro ing'ade mang'eny. Kendo ing'ade mathoth. To ok odhi yudo odni. To ok odhi yudo kech bende ok onyal dwaro. Mano be ni kare adier. Mano be chenro mani kare. Mano e achiel kuom gik momiyo ka wawuoyo kuom court ma ok onyal wuoyo ahinya sani nikech pod nitie apil moko. Mano e achiel kuom gik ma court nowacho. Ni kit gimoro mayiero jomoko ma yudo ber to jomoko ok yudi en oko mar chik. To koro gini en